Mae mbaka mwadhigo gi Professor Richard Oduor menjaten nonro e Kenyatta University weche mag chiemo momede nyinyo. Riwruok mar governors koro dwaro mondo piny owacho mamalo obag romo kodgi ewi kelo cham momedie nyinyo kata GMO e pacho kaendie. Kagiseyo piny owacho kuom royo rwako kodhigo e pacho kaendi ma ok odewo pach jo Kenya e sekta mar jopur. Jopur bende ywak ni gidhi diwo gi cham ponono ni bando mag GMO go ochak iusi e pacho kaendie. Simpros Okinda miwa ler. Chik mar yiene cham momede nyinyo mag GMO donjo e pacho ka pod medo nyuolo paro kowuok kuom oganda mopogore opogore e pacho ka. Moko kuom governors koro seyo chenro mane piny owacho tiyo godo e yie mondo cham mag GMO odonji e pacho ka. Kagiwacho ni chenro no norumo piyo piyo nono ka ok onywando pach jokanyo duto. The discussion of importation of GMO was premature as a report on the maize balance sheet by the Ministry of Agriculture and Livestock Development projects a maize surplus of 19.1 million bags by end of December 2022. Kane oloso gi jofwambo e boma ma Bungoma, jakom mar komiti mochung'ne weche pur e riwruok mar governors Kenneth Lusaka owacho ni paro mar migawo mar ohala kod thieth mar kelo cham mag oduma momede nyinyo e pacho ka dhi hinyo jopur ma pacho ka masani keyo. Lusaka wacho ni jopur koro ok bi uso chambgi e nengo makare manyalo miyo gi yuto. The council therefore proposes that the national and county governments form a joint technical committee to oversee the execution of the GMO ban lift. The committee should incorporate farmers, academia, and other interested parties to enhance transparency and information sharing on GMO. Ma wach makoro sir kod jopur mayuak ni ponono ni cham momede nyinyo osechopo e pacho ka to koro gidhi yudo lal matamre gi nono. Sisi hapa wakulima wenyewe bado mnaona mahindi iko mingi sana. Kwa nini wasinunue mahindi ya Mkenya? Ule asula mwenyewe amekuwa akilima, amekuwa akitumia hii mahindi kwa mbolea kwa amenunua shilingi 6,000, amekuwa akipatia tax inji, lakini wao wanaenda kuchukua mahindi kule ngambo nje na ni GMO na unataka kuja kuleta kuingiza kwa National Cereal Board. Jopur bende kwayo piny owacho mondo nywak pachgi ewi kothego kapok gidonjo e pacho ka. Wasiharakishe. Wakuje kwanza watuelimishe sisi kama wakulima na waelimishe wana Kenya kuhusu hii GMO, watuletee mkutano public participation tukue naye. Komachielo riwruok makedo ne ratich oganda Muhuri obwogo dhi e doho ponono ni piny owacho ok bi chungo rwako cham go e pacho ka. Tend riwruogno wacho ni onge ler ewi ber mar kothego ne ngima dhano. Nchi yetu kama Kenya watu wengi hawana uwezo wa kifedha kununua hadi chakula. Sasa je, wakipata na magonjwa wataangalia wataenda hospitali ama watanunua chakula ili kuweza kutibu. Na kama haya hayatofanyika kwa kisawasawa, basi lazima na sisi tuchukue mikakati ya kisheria kama ni kwenda kotini. Lusaka koro dwaro romo e kind riwruog governors kod migawo mar weche ohala kod thieth mondo gitwagi ewi chenro mag gayo kech kod kelo kothe GMO e pacho ka. Ponono ni dwaro makamano biro betie. Simpros Okinda, Ramogi TV. Gwadhi mbele ni jo